hali ya kusikitisha. Alex Ayata maendicho Ichich godo ni onego yuore kod nyithindo ariyo e kaunti ma Kisii biro dhi nyime bede otwech kuom thuolo mar ndalo 10 kitimo nonro ewi nek manotimore e gweng' mar Nyabuogi Marani, nyandwat ma Kitutu Chache. Manotimore kinde mane bura ochopo e doho ma Kisii e nyim jal buche Caroline Rono manonyiso jomin buche mondo mi otiek nonro kotenore gi nek makoch makamano kendo nono gima ne nyalo miyo Alex tim makamano. Kara kamano, Achich ibiro timne nonro kapo ni wiye ler kapok oduoke e doho. Bura ibiro gwel kendo tarik 27 dweni mar 11. The court notes that even though Article 49(1)(h) of the Constitution provides for the grant of bail and bond, the same is not absolute, and this is such a scenario. To this end, and in the interest of the respondent, the court is inclined to grant the prosecution the days it requires to conduct its investigations. The order of detention will not in any way prejudice the respondent, who actually surrendered himself to the police. Therefore, the application dated 16th November 2023 is hereby allowed, and the respondent will be detained for 10 days at Rioma Police Station to allow further investigations. Lwasi mar kuyo okwako gwenge mache mamul